Nairobi e kinde ma koro ng'anyo manyoro nyo otimore. Wacho ni johala kod tije mamoko koro dok e wang' e boma ma Nairobi tok ng'anyo manyo thiro chenro mathoth odiochieng' manyoro. Johala moko orwako ng'anyo ka giwacho ni pek mar ngima medore ne jokenya duto kendo jatend piny onego kel fung'ruok ne jokenya. Kata kamano, gimedo seyo monj kata ketho mwandu e kinde mag ng'anyogo. Dani watudre kod jafwambo marwa Simfros Okinda mondo onyiswa ne gigo matimore e chuny bomani ma Nairobi kotenore kod weche ma johala go wacho bang' ng'anyo manyo otimore odiochieng' manyoro gi kaka gineno ka odiochieng' ma kawuono dhi nyime. Simfros, koponi iwinja, nyiswa ne ni to koro nyaka gie sani johala kaachiel kod jo Kenya mamoko mantiere e chuny boma ma Nairobi wacho ang'o seche manok kende bang' ng'anyo nyo otimore odiochieng' manyoro ma bende nyo waneno ka chal ka gima ong'iko chenro mopogore opogore koting'o mag ohala. Erokamano ahinya George Bati. Awinji maler, wan e chuny boma ma Nairobi kendo e toka ka ma en apaya maduong' mar Haile Selassie, mano manitiere gwenge mag Railways. Bende mana kinyalo ng'iyo toke kanyo nitiere gik mathoth kata mwandu ma bende nyo okethi kaluwore koda weche mag ng'anyo manyo bagi e boma ma Nairobi kae. Johala ywak ni kata obedo ni nengo mar ngima oidho, gima lich en ni ng'anyogo nokelo kendo lal matamre gi nono. Kinyalo ng'iyo toka kanyo nitiere ot ma bende en odno moting'o dukni mopogore opogore. Inyalo ng'iyo ka dirisa mage otore. Kata kamano joma nyande nitiere e dukano mane koro kawe e yor chulo kata mar rent sani koro onge. Nyiso ni wuon dukano ema bende koro nyak bi chul kata nyak bi chul ketho kata tumbe mitiyo godo e geng apeyni kaka kama chunge nigi toka kanyo ero ibiro neno ni sani chuma ma kamago koro onge. Wachore ni jong'anyo nyoting'o chuma machalo kamano ma bende kinde mathoth igeng'o go diere kama nyamburko ok onego bed ni bete. Mano bende koro johala ywak ni nitiere mwandu mathoth manyokethore. Bende watemo wuoyo koda moko kuom johala. Moko kuomgi wacho ni ng'anyo ni kare kaluwore ni piny owacho nyaka koro winji gima kweth mar Azimio wacho kotenore koda pek mar ngima. Johala ywak ni osuru masani gigolo mondo mi gitim ohala ni malo kendo po nono ni ng'anyo ne manyalo miyo piny owacho winjgi to gibiro rwako ng'anyono. Mak mana moko kuomgi wacho ni koro onego ng'i ni ng'anyono tim e yor kwe mar mondo mi kik wadhi nyime koda ketho ochumi ma bende gie sani pod rach miwuoro. Johala kaachiel koda jopiny wacho ni ng'anyo machalo kamano en gima kodhi nyime e higa juma ka juma mana ka koro Azimio nosewache to en gino ma bende koro biro kelo lal matamre gi nono. Okinyi ma kawuono bende gavana ma Nairobi mano Johnson Sakaja nowuoyo kowacho ni kaunti ma Nairobi ok bi nyalo chulo lal mabiro kaluwore koda ng'anyo ma kamago. Ka bende koro kwayo piny owacho mondo obed piny koda kwethno mar Azimio e twak kaka inyalo los moko kuom ywak ma bende kwethno nigo. But mana achiel kachiel antiere koda Bishop George Odera kaeri ma bende en achiel kuom jogo manitiere boma ka kendo nyalo lerowa ni to ng'anyo mano timo odiochieng' manyoro nokelo lal machalo nade to en chenro mane po nono ni ng'anyo ni nyalo biro dhi nyime machiegni pastor. Machiegni. Erokamano ahinya kaluwore gi wach mar ng'anyo manyo otimore ka mana kaka osewachi an Bishop George Odera nyan town ka kendo nyaneno ka ng'anyo nyo otimore nyoro nyo en lal maduong' ok ne mwandu kende to nyo otimore lal mar nyaka jomoko e ngimagi. Kuom mano an kaka jatich Nyasaye to kod Nairobi mangima kod Kenya mzima wanyalo bedo kod kwayo mondo mi ogai mar Azimio moluor Raila Amolo Odinga kaachiel gi president marwa Honorable Excellency Ruto mondo gibed piny e mesa achiel mondo giwuo nikech wach milosogo piny mondo raia man piny ka oyud yo mayot mar dhi nyime gi maisha gi. Sani king'iyo adieri town nyo okethore, ng'ama biro town onge, biashara matimore onge, gimoro amora madhi nyime onge, nyithindo madhi skul okwamo, gimoro amora onge, msafiri, joma safiri onge ng'ama nyalo safiri, gik mang'eny okethore sani. To wach ema loso piny kendo ka gibedo piny ma giloso, raia nigi konyruok. Ma emomiyo wamedo oro kwayo makende, wang'eyo ni pod ng'anyo nitie wuok tich manyien, mano pod ok wadagi ni nyalo bedo marach, but obiro kelo lal maduong' moloyo manyo onenore nyoro. To ka ji obedo piny mowuoyo, biro kelo konyruok kamoro kamoro, nyaka kuonde mamoko ne biashara ma ji timo, nyaka tije kuonde ma ji nitie. Ma e kwayowa ne jowadwa ma jotendwa. Bati, mana kamano kaka iwinjo, bende anyalo mana paro ni wawuoyo koda mago kuom weg nyamburko mago mating'o jowuoth, kaka achiel kuom kambigo wacho ni odiochieng' manyoro ne giwito yuto margi madirom 2.7 milion magiloso odiochieng' ka odiochieng'. Bedo ni nyoro ng'ikruok nobetie mane ok giyiepo, nyamburko magi kata kambino noyudo lal mar siling 2.7 milion. Bende giwacho ni pile ka pile, odiochieng' ka odiochieng', giolo mauta maromo milion 4. Odiochieng' manyoro ne ok giolo mauta, nyiso ni kambi ma bende ginyiewo ire mauta noyudo lal mar siling milion 4. Mago gin mana moko kuom lal ma bende koro jo ohala ywago. Luoro nitiere ni po nono ni ng'anyo machalo kama nyalo dhi nyime juma ka juma, to koro lal mathoth nyalo biro kendo ketho ahinya uchumi ma Kenya ma bende koro sani yulo. Bati. Simfros, kapok aweyi, nitiere kalidho kanyo moko kuom jopuonjre kawuotho kendo ng'ado apeini, chal ni gidhi manyo kuonde ma ginyalo idhe nyamburko materogi e sikunde bang' yweyo adundo manyicha ne jopuonjre obedo godo chak juma, chakre juma mokalo kadhi rumo nyaka odiochieng' ma kawuono. Dipo ni kuonde mag idho nyamburko inene ka nitiere jopuonjre ma koro temo seso mondo mi oyud nyamburko manyalo terogi kuondegi mag somo? Erokamano, Bati. Gima wiya wil mok awacho en ni boma ma Nairobi kawuono opogore ahinya gi manyoro. Odiochieng' manyoro weche mathoth nochung' kendo gik mang'eny nok dhi nyime. Kata kamano, mana kaka inene tokano, thoth chenro dhi nyime mana kaka pile. Aseneno kuonde mag nyamburko mathoth, nyithindo kata jopuonjre kaachiel koda jonyuol nitiere, mak mana ni ng'ikruok mar nyamburko, samoro nyamburko moko nyok owuok e bombe mamoko kabiro Nairobi, nyiso ni koro nyamburko tin. Kata kamano, aneno ka chenro mag sikul dhi nyime kendo jopuonjre kaachiel koda jonyuolgi ochomo sikunde. Erokamano. Kamano Nyasimfros Okinda kuom lipodno kowuok e chuny boma ma Nairobi, kama bende wang'iyo kendo wago tarubin ni to ang'o gini matimore kaluwore kod ng'anyo manyo timore nyoro, ma bende nyo ochungo chenro mathoth ahinya mag ohala kaachiel kod yore mag wuoth e boma ni maduong' ma Nairobi. Mano Simfros Okinda nyakwara Ramogi ka omiyowa lipodno kowuok e chuny boma maduong' ma Nairobi, ka bende onyisowa ni chenro